ni mbele ema kuongo chako gi wach watu wa Murima ere kaka idwaro ni jiki wach maru kabila. Mokuongo opposition leader ma Kenya waonge e katiba waonge gi opposition leader. Minority government en ga majority gi minority. To manobu to ground winje no mokuongo ingeni owacho ni walu chike wawachi kaka chalo katiba cha ya koro mwaduoke kaka katiba koko waduoke kaka kisiasa. The minority leader onego bed Raila up to date. Koro ingeni kio wacho ni kawalu katiba to wang'ii minority leader wuoyo marach wuoyo about kabila matene ni Raila ma wuoyo to kabila nikech mano koro walu ang'owa constitution don. Lakini gimanti en ma ka uwe about Rigathi ni neno maber mane uwoyo 2 hours gi dhogi. Vijende ni matindo kawan kaka mana wacho mokuongo ni wandi monego bed ni watiyo kabila no chung kode mokwere moko ni gik miwacho gi ok donjnwa ko mai gimo miyo ineno ka wawacho niya wach maru kabila ni nyaka watieke. Koro akwayo osiepna ni okijana matin ka an en be nyako chak wach mar tieko ang'owa ukabila ni kiko obed ni en mo omedo pod tingo gini obro gini kata manyathini be pod bro kaw gino chako tingo kendo. To amor gi gima ne owacho kendo ni gine mar health obedo devolve mana adier e katiba, but in real sense en adier iyudo ka national government pod nitie kiwango modonga go ma pod jo county ok yudi budget. Iyudo ka county government golo maybe 40% teno dongi 60%, which means ni gini a book obedo devolve, but piny kai nitie kaka ng'owa idhire pod waonge gi gik ma sirkal timo maber. Omiyo gima ne jakomo kelo mondo mi ji owuo magi gik monego bed ni wachako wacho e piny kuchocho ka mlango kumi kuchocho wachako wacho ni ang'owa matimowa momiyo onego bed Kenya bed kama devolve government ni botiyo maber koso pod nitie gima omake. Koro onego bed ni kik wawuoyo ni gino tim jogi mokti maber. No, Wakuong wang'ii ni gik mokete gine e constitution gi be iluwogi mondo mi wachak wuoyo piny kuchocho kwa biro nyaka malo to wadhi yudo gik machando Kenya. To mae ma wadhi yudo koro jok moko kaka wan mwadhi chungi in kaka ma inya chung kiero wadhi idhi makwa kamoro idhi chunganya nyakawa idhi chung nyaka chung MCA ma koro idhi makwa go nyaka jopiny ket teko maduong' niya waketo chik ma gini ka MC otimo to wan gi right mar gole within kata 1 month. Dhi miyo waluoro ka watimo gini MP wa Mombi jakotimo ma to 2 months otimang'o dala dhi miyo iluor ma ok idhi timo makosa mineno jowa gitimo gi. Iyudo ka ng'ato wacho niya miya urutelo wan wadhi konyo baba ang'o giwacho gana wadhi konyo baba malo te iyudo ka jogi miyo 131 million pesa matin MP. Te iyudo ka jogi gima gitimo en ni pesa ugolo mana mar dhi e liel siling 5,000 pesa modongi gitero kanye. Mage gik monego bed niya jopiny kako osiepna ma support government malichni ok wawachi ni wan ok wa support government, but gik monego bed ni watimo ang'o wapuonjo jopiny ma piny mokiago mondo mi bed ka ging'eyo then watimo accountability kuom ang'owa kuom jotelo.
Kimbi ni daduoko ngola kabisa seche mano. Gimoko medwa nyiso gola. Ongola. Osiepna. Kata Victor. Ngwana. Kuom gima dwa wacho ni.